Erokamano ahinya kendo kuom kete kanyo porono koro kokiyawo TV mare en chenro mar wuodh geno kidieny mar lesson wadhi godo nyime. Wan gi jayalo Dickson Odiwuor ma wantiere godo kawuono ka wang'iyo anena koth Ibrahim. Waseyudo puonj maber ahinya kendo koro pod wadhi nyime kendo sama gamo yweyo no e bende wendo wer momiwa gi Family Coral Kenya mohero rehema ng'wono mar Nyasaye kaka ber ahinya. Wadhi ka nyime kendo ponono ni koro kokiyudori kodwa. Bang'e ang' ne nyalo penjo nembni makadho piny kanyo. Ang' ni penje jo yala ariyo go jayalo Dickson Odiwuor kaachiel gi jayalo Charles Odinde namba ne kanyo mondo gimiya anena ni tang'o ma ok iwinjo e yorno makare ahinya kata samoro mok iwinjo lerne e yo makare ahinya. Jalo machiegni kendo ne wang'iyo kanyo singo mar piny. Koro wadonje Israel to kod singruok. Buk mar Jeremiah 11:8 nyisowa ni to ne gitamore winjo kata dewo. Kar timo kamano to ng'ato ka ng'ato nosiko katimo timbene mag wich teko. Ne oyudo ka osechikogi mondo girit singruokni to ne gidagi. Mano emomiyo nakelo negi kum duto mane singruogno oting'o. Kum moro nitie mano bende okel ka Israel kod singruok jayalo. Ang'o ma wayudo kae? Erokamano ahinya. Jandiko wuoyo mana kar dhogino e buk mar Jeremia 11:8. To wacho ni kum mane singruogno noting'o koro ne giyudo. E thuolo ma mano timore to bor polo mane telo ni nyithi Israel kaachiel kod jonabi mane dong' chien. Musa giri koro nobedo kando, koro nowe nyithi Israel kendgi nikech ne gidagi luwo dwaro mar Nyasaye. Jandiko wacho wach malit ni koro gima notimre en ni masiche mane singruogno oting'o ne giyudo kaluwore kod kaka wasomo chien kacha e buk mar Rapar mar Chik 28:15. To wacho niya, ne kadipo ni nyithindago chweyo ma ok giluora to masichegi duto gibiro yudo. Omiyo neno mar Lolwe TV agombo mondo ikawie wechego mar mondo singruok kik chop marach kuomi. Jandiko wuoyo kuom chakruok 6:5 to wacho wechegi. Ne gisiko ka gigombo mana timo richo. Kendo odiochieng' ka achiel kod odiochieng' kaka piny medoru to gimane giparo sa asaya nen mana kaka ginyalo timo nadi, kaka ginyalo timo richo kod kaka richo ne nyalo medo nya. Kendo wanwang'o ka chakruok kadhi nyime to wanwang'o ka koro dhano we lamo Nyasaye kaka onego bed ne gilamo Nyasaye. Ere ka ne giwe lamo Nyasaye. Wanwang'o e buk mar chakruok 10:8 ka koro lemo milamo go Nimrod koro chakre kanyo. Kendo lemo makoro mar Babel ochako donjo kanyo. Ngiso ni gidagi koro bede tipo mar Nyasaye kendo giluwo chik machielo mopogore kod chik ma Nyasaye nomiyogi. E thuolo no ne gichako lamo gimiluongo ni Sun God, the Mother God. Men lemo ma ng'ato lemo ka tok loko ng'e ni Nyasaye. Ezekiel rekod weche machalo kamano. Kendo ne bedo lemo ma ok mi Nyasaye duong'. Mano nitiere iye kanyo thuolo ma jogi odagi bede tipo mar Jehova. Jandiko wuoyo ko wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, ka ng'ato riembo chiege mi chiegeno odhi kendo bang'e ng'at machielo okende, to chuore mokwongo ok nyal kawe kendo nikech koro dhako bedo mogak. Yiena mondo aler wach mondo atieki. Jandiko wuoyo kuom kanisa ochung' ni dhako. Mano miyo keny ler. Gimo miyo keny ler en ni dhako achiel kaachiel kod dichwo achiel. Koro miyo kanisa ipimo kod dhako kaachiel kod dichwo. To wacho niya, noketi niya, ka ng'ato riembo chiege to chiege no dhi okendi kamachielo, to koyie mondo chiege no chako duogne e thuolo mosamnadi moweyo mane okawo ni. Ang'o ma jandiko wacho? Nokowinjire mondo Nyasaye ochako rwakwa kendo nikech Israel ipimo kod dhako mowetimo nade moweyo chuore. Ma en wach marach kendo dhako no chalo ng'at mogak. Koro ngiso ni kanisa no ogak. To wawuoro ng'wono ma Nyasaye makoro doko ni wagak kamano. To Nyasaye pod luongowa mar mondo wabed nyithinde. Yiena mondo awach wachni ni kuom hawi marach siganjo Israel nyiso ni negi siko ka ging'anjo. Mano wach marach kabisa. Tudruok mar singruok ok en chiwruok mana ma chal gi keny maler kende. To emomiyo Nyasaye tiyo gi tipo makamano mondo kel go niya ni karo nego bed ni wamake nikech ang'o ka waweye to dipo ka wabedo mogak. Omiyo Israel noketho singruok ma Nyasaye. Omiyo chandruok mar singruok noting'o nochopo kuomgi. Kanyo iwacho ni singruok koro nokelo negi rach nikech inyisowa ni samoro ng'ato nyalo paro ni singruok en gikelo ber kanyo. Inyisowa kanyo niya
nokelo negi weche duto mane singruok noting'o, to kata kamano wuoyo kuom gimoro marach. Waparo ni singruok oting'o mana gik mabeyo, to kata kamano rach bende nitie. Iwacho ni mano bende onenore ndalo mag Noah, ka Nyasaye noiko ne Noah gimaber, norese kethruok. To kata kamano Noah ne nyaka miye luor mondo mi noyud gweth mar ng'uono mar Nyasaye. Ka ok otimo kamano, to bath singruok machielo ema bende koro ne odhi yudo. Bath singruok machielo en rach. Nyiso ni singruok bego simbe nyaka chiw luor. No ang'eyo migepe kacha mane puonyo bende mamit ma bende koro wayudo kanyo Israel kod singruok ni to kare ng'anjo mane joka ng'anjo gono bende ne en gima ne dhi kelo negi rach maduong' ahinya. Wang'eyo ne jomodong' iwacho ni jomodong' mane topic ma bende koro nyiso tich ang'wen kanyo. Iwacho ni kata bed ni jo Israel nosiko ka ng'anjo, yudo kumwa malo kendo hulo richo en geno mane mawayudo kiwes mago bende koro nomiyo. Iwacho ni kata bed ni ne ging'anjo nwawuoye e tich adek kacha Israel kod singruok. Ka ang'o ma bende koro wayudo e bugegi? Erokamano ahinya. Wanwang'o chien kanyo ni nitiere ng'anjo mobedo maduong' kabisa. To gimoro achiel mamoro wan kata doko ni ng'anjo nitiere, to nitie jomoko mochiwre tiyo ni Nyasaye kendo mochiwre ma mondo orit chik ma Nyasaye. Mano miyo buk mar Isaya 4:3 wacho ni joma ondik nying-gi e kitap ngima notim nade, noyudore. Nitiere jok ma ondik nying-gi e kitap mar ngima, mago noyudore kendo iluongi ni jok modong'. Ma kata mana kawuono kaka piny osedhi ataro mar dwaro mar Nyasaye kama, nitie jok moko modong' mochiwre ni biro rito dwaro mar Nyasaye, kendo gibiro rito sabato mar Nyasaye, kendo gibiro rito chike mag Jehova Nyasaye. Magi iluongo ni jok modong'. Mika chako wacho wach moro niya, ni kata ginok abiro bedo ruodhgi. Nyiso ni kata doko ni ogandago nitiere monok ahinya, moyie modong' manok, to Nyasaye oyie kendo singo ni biro bedo ang'ono, obiro bedo ruodhgi. Jandiko wacho wach moro mangima ahinya niya, ni kata doko ni Israel machon nosiu ka chayo chik, ne ok gijwang'e chutho. E kind ogolo pod nitiere thiewo moko, e kind ogolo pod nitiere thiewo moko menyalo ne. Mano miyo wamor ahinya nikech ogologo kata doko ni nitiere, to waneno kapo nitiere thiewo moko matin mag Nyasaye miluongo ni jok modong'. Wach machal gi mogik wacho niya, omiyo kata bedo ni weche richo machal nade, Nyasaye kinde duto nigi jogo moko modong'. Kata bed ni joge moko noyiero ng'anjo, jogo moko rito kendo yango luong maduong' mar Nyasaye, to nitiere jomoko modong' moyie tiyo ni Nyasaye. Agombo mondo ibed achiel kuom jok modong' moyie tiyo ni Nyasaye, kata doko ni dhano ng'anjo, to nitiere thiewo moro minyalo ne obed in. Mago jomodong' iwacho ni bende karono bende wayudo ka resruok mondo owerruok e tim mago mamono gi mago mag miriambo. Sefania bende 3:12-13 nonyisowa kanyo ni to joma nawe nobed jomodhier kendo mathagore. Jo Israel modong' noyud ka resruok e nying Ruoth Nyasaye, ok ni gichak gitim timbe mamono kendo weche mag miriambo miwuondogo ji ok nowuok e dhoge, nimar gini chal gi rombe ma ochiemo kendo nindo piny maonge ng'ama buogo. Mano kaka onyiswa kanyo ni to e gino mane ma bende koro wayudo kanyo kotenore kanyo gi joma odong'. Wach ma bende koro wayudo kanyo wacho ni otiko kanyo ni e yo machieke bed ni piny ni noboth machal nade, pod ne nitiere jogo mane temo kaka ginyalo mondo girit migape sirwa. Mana kaka iwacho ni nitiere jomoko kata obedo ni nitie kidogolo nitie ang'o, nitiere thiewo moko kanyo bende singo mwig biro bedo margi, mano mar ngima mochwere. Mano wacho bende koro wayudo kanyo kendo puonj mamit ahinya odiochieng' mano ma tich ang'wen ma wacho ni jogo mondo wang'e nena ka watieko gi odiochieng' mar tich abich mar Israel e yor weche mag chuny. Ka ang'o ma bende wadhi yudo jayalo? Erokamano ahinya. Watieko ka wacho wach moro kendo Johana rekod e buk ma Johana 10 to wacho niya, romba moko ong'eyo dwonda. Nitiere rombe moko mong'eyo dwol mar Nyasaye kendo ging'eyo dwol mar Yesu. To rombo mong'eyo dwond Yesu luwo dwaro mar Nyasaye. To nitiere jatelo motelo ni rombo. En ng'ato mondiki andika to korit rombe iyo ma dwarore mondo ritgo rombe. Koro wach maduong' mwanong'e kanyo ni rombe ong'eyo dwond wuon-go. Omiyo wabed rombe mong'eyo dwond wuon-go mondo wabed Nyasaye. Tich abich jandiko wacho ni Israel e yor weche mag chuny. Ne wayudo chien kacha kendo kawuono be wachako wayudo ni wan waduto wan koth Ibrahim. Ang'o miyo wabedo koth Ibrahim? Ni Ibrahim nwang'o ng'wono kuom Nyasaye kokalo kuom yie.
mana kokalo kuom yie kende, ok kokalo kuom timo moro motimo, to miyo obedo ng'at malong'o e nyim Nyasaye. To Yesu bende wacho niya, e buku ma Jo-Galatia 3 to wacho niya, yaye un Jo-Galatia mofuogi, ng'ano manoyirou, uparo nuwang'o warruok kokalo kuom tim moro mane utimo, kose kokalo kuom yie? Duokauru wach achielni. To wanwang'o duoko niya, ne wanwang'o warruok kokalo kuom yie. Ne wayie kuom ng'a? Ne wayie kuom Yesu. To ka wayie kuom Yesu, to ng'iso ni wan ang'ono, wan koth Ibrahim. Nikech Ibrahim ema nokuongo yie kuom Nyasaye. Kokalo kuom yie, Nyasaye nokwane ka jal matimo nade, ka jal makare. Israel e yor weche mag chuny, idwaro mondo wayie kuom Jehova Nyasaye. Jo-Galatia 3:29 wacho niya, ka un jo-Kristo, to kara un ang'ono, un nyikwa Ibrahim. Tasto dhi nyime wacho niya, kuom yie waduto wan nyithind Nyasaye kuom Kristo ang'ono, kuom Kristo Yesu. Waduto wan nyithind Nyasaye kuom Kristo Yesu kokalo kuom yie. Jandik lesson chako wacho niya, omiyo jaote wacho niya, Nyasaye nosigre ni Ibrahim kod nyikwaye ni piny nobed margi, to ne ok osingore kamano nikech Ibrahim norito chik, to mana nikech ang'o? Ibrahim kaachiel kod nyikwaye biro yie kuome. Singo mar Ibrahim nodhi chopo kare kuom Kristo. Kara singo mar Ibrahim chopo kare kuom Kristo. Mana kaka bende wan kwa Ibrahim to chopo singo kokalo kuom yie kuom Kristo. Kete mana kanyo Lolwe TV kanyo. Mano wach mabende koro otieko godo mamit ahinya ni kuom mano onge pogruok e kind Jo-Yahudi kata kind wasumbni gi jogo mani thuolo kata e kind chwo gi mon, nikech uduto un achiel kuom Kristo. Mano wach mabende koro nyaka wang'e ahinya. To un Jo-Kristo, to kara un nyikwa Ibrahim, kendo un mich mane Nyasaye bende koro singo no. Wach mamit ahinya bende koro otieko godo kanyo. Eka otieko godo lesson marwa mar odiochieng' mano kawuono kane wang'iyo kanyo koth Ibrahim. Wayudo ni kare wan duto te wajo Kristo, ok ng'i mon kata chwo, ok ng'i dhoot moro kata ni un Jo-Yahudi kata e kind wasumbni mamoko. Wach mabende koro watieko godo mamit ahinya, kendo ponono kaka nasenyisi ni nitie wach moro dhi nembni makalo piny kanyo e screen mari bro yudo, kendo bang' lesson ne tinyalo penjo jodologi mondo migi gilerni anena ni to ang'o mabende koro nokiwinjo e yorno makare ahinya. Wachopo e giko mar kidienyne mano mar lesson mar odiochieng' makawuono mar koth Ibrahim, tema bang'e to bende koro anyisi ni ta wadang'iyo ang'o mabende koro wadang'iyo kata ang'o mabende wadadhi godo nyime e chenro ni mano mar wuodh geno ka atieko kod alam. Kamano kapok elemo jaduong' wantiere e kanisa ma Nyamarumbe e week of prayer, kendo dhi nyime kendo rumo kawuono. Warwako jo-Nyasaye duto, jo-Nyamarumbe kaachiel kod jo-Nyasaye mantiere Katito. Warwako duto e chokruok ka watieko chokruok. Erokamano ahinya olemo. Odwoko ni erokamano jo-Nyasaye miyowa puonj maber ahinya kokalo kuom jayalo mabende koro watemo lero mathoth ahinya kod muma mari romari maler mabende med oronwa mondo wechegi omed choponwa kendo wayud puonjni kwatiyo godo pile ka pile kwa ng'eni wan duto te wan jogi to ok wan onge pogruok moro amora bende koro oketi e kindwa kaka ndiko mari oselero. Telwa kendo nyaka e chenro ni kapod dhi nyime kendo nyaka tudre kendo sabato manyien nying Yesu Kristo ma jawaro. Erokamano ahinya. Bang'e tieko lesson wadhi nyime kanyo to kod chenro mar wuodh geno wadhi kendo mi wende kae mar Gospel Trumpet Ministers mano mayudore kenda giwero ni chwech mang'aw kaachiel kod kibuon AY Choir mowacho ni kata ka an jaricho to Yesu bende koro nyalo biro resowa yor makare. Koduogo waro moko kaja cha mondo dhi nyime kod chenro mar wuodh geno mabende koro biro dhi nyime nyaka e seche mago mabiro. Oriti masani.